kata ka gimoro mako akudi moro donje chogo kata ka gimoro chamo chogo gimoro infection mano be mi chogo kanyo chamore to koro sama tini po make setur kendo chogo nya tur kan ti gimoro stress fracture stress kisiko ingi repeated practice mentemo kaka police ma pangore pile siko nyono piny matek siko nyono pigi pangore giro gimoro stress fracture ma giyudo e tiende gi piny choke mag tielo gi koro winyo waga tiende no kuoto late koro kego picha tiro ka tie crack e mago betimore mago luongo stress fracture koro maga ki tur mag chogo mwaneno seche mwa kaka uweni ma ang naduogi pichen mana matin daktari seche ma inyuolo nyathi to choke nyathi turatura mano debe ni ka ang'o motimore nitie nyithindo moko man gi tuoche mag chogo miluongo ni osteogenic imperfecta en choke bedo ba mayom kamaniro koro inyuole kata kosetur iye koro kapok onyuole inyuole ka chogo moko osetur already mano betimore kamano to kendo ka sama ichole ka cholo ne bedo matek nyathi nyalo wuogo gi kasiandane koro kitemo ywaye ka to bam ne tur sama iyi kode mondo wuog no ero samoro bende ka wuog gi bade achiel to jomoko temo yi kode to chogo ma kain ma kola mare ni tur koro mago waluongo back fractures yes koro mago watemo neno gi yes ma en gima nitiere kaito wayudo kachino nitiere kod tur ma bende luore kod accident tur ma bende biro konyola nyola nyathi choke ne tur mar hinyruok samori chikori kategori piny matek tur mar ka ng'ato sewuok e ria hormones odhi piny koro onge teko choke ne koro bedo mayom koro nyalo tur mayot mokalo daher mondo mwang'iane ma en kidienje koso ma gin types mag tur mar choke gidwa pogore kod machane gin gigo manyalo kelo tur to ma gin kidienje mag tur mag choke daktari yes ba kidienje ma kaka chogo tuo ka gimoro go chogo to pattern na chogo bo tur koro luore ka kotero to ma bende yudo mana x-ray ma koro waluongo ni x-ray diagnosis radiological diagnosis ma en kigo picha king'en to chogo ne tur machal nade otherwise ki tur to pattern ni en mar x-ray koro kaka maja transfer ke ngado kama ongado regedire ongado kata dichiel kanga ngado gimo gi musmeno to mai to linear en barre chogo barre oluono barre to mai ni bende oluono oblique timore kod piny kama yes to spiral en ka choke twist samoro ni ringo to tindi moko omoko burworo ko ringo to owinyore kama spiral en gimo winyore koro kamano ero to mai ni to ma green stick dwano ko nyithindo choke gi chalo green stick waluongo ni green stick kaka mana kaka dangi kaw kedi ko tur botuo kiture to mbwat richa to tur to kedi manung to endo ko bitur kaka paro en uma dolore to konchele mangadore kama to konchel dong wami nying machal kamano ero mumi lungo ni green stick ani yude ko nyithindo ba choke gi podio to ma ni to community den chogo monginjore en wayan ne alone ne kada to go chog bam ni gi bunde lisasi ko wa to toyo chogo ko chogo nginjore matino kama ko waluongo ni community yes koro kamano mago koro wang'iyo gi kwago picha mar x-ray kinyalo ng'eni mai ni oblique ma transverse ma kama yes to thothne mane mathoro bedo mang'eny kopogore kod green stick mang'eny kuom nyithindo mano wabowene nyithindo to gimipimo nogodo malong'o bende ni kotende kod choke gi pod yom okobi mwatore dichiel to botur gi rieko kopogore kod mano momoko gi kuom jomadongo mane mathoro bedo mang'eny en transverse fracture yes en otur twap dichiel to magi tikelo ka nitie force moro mopogore ma ok dichiel ma kaka to ogoyi barungu to ma mibiro yudo ma iluongo transverse to mae ni ka ponine tiendi moko kama otitemo ywayi tiyudo linear no to mae to ka tiendi luorore kama gimoro twist kama tek yudo oblique kata mae mago ka kwaido to mato ma nyithindo mata se wacho ni ko goyi
kaka gimo biro chalo bunde motoyo choko matin emo ng'eny ahinya. Yes. Jere moro mantiere kodi e chenro machielo kano tende kod mana weche mag chokegi to ni wacho no kata ntiere chogo ma bende en mobor to tek mokalo e del. Niluonge ni fima koso niluonge nang'o? Mae fima en mar bam, mar chok bam ni en mobor e del to kendo en motegno bende. Yes. To e del choke mage mathoro bedo kod tur mang'eny? Choke mabedo kod tur mang'eny en tibia ma piny nie, mar ogwandi ma piny. En mobedo gi tur mang'eny kech en be mochiegni gi lowo kiringo to gimo nyalo hinye. To ng'eny en kotur to kendo ring'o be wuok oko. Chogo thichore mawuok e ring'o. Mwaluongo ni open fractures. En ma ng'eny ga ahinya to kendo eme ng'eny ahinya moingo kana mar bam ni. Kech en migwego mpira, igogo mpira matek, en ma inyalo ringo to gimoro tuome. Enyumorie kata mtaro moro to en wagoye. Iwacho ni luonge nang'o? En chok tielo? Tibia. Samoro oganda wagi anyalo tang'onwa godo mondo mi ka wawuoyo kama to ging'eyo ni ma e chogo ma Dr. Bondi wuoye, ma bende wacho ni nikech othoro ga bedo mang'eny nikech ochiegni gi lo. Kochiegni godo to ni tije ne bende ng'eny, en emonyono piny ka nitiere gimoro migweyo to en emogweyo. Kae to bo ume gi pien. En ng'eny ng'eny pien emoume. Ring'o tin kuome. To kene kamar bam ni to ring'o luore motiek kete dier. Koro kikoyo to ring'o no geng'o force monego ichop kore. To tibia ni reto en kimulo kati winje chogo. Iwinja. Emomiyo oinyore mang'eny. Mogoye to chopo ma chogo dichiel. Ondhudho, iluwe no ondhudho. Yes. Ma e chogo ni? Ma to koro ma ni mar bat. Ma chok bat, ma mar bat. Ma iluongo ni alna, to ma iluongo ni radius. To ma iluongo ni humerus. En ong'enye kaka fracture mano kanyo mar nyithindo moluar ko gore piny. Ka gisiro badgi. Ka pono jamna, pono maembe. Ng'eny gi koluar kama jithindo ma dichuo ma redho yien. Koro wayudo gi kajoro waluongo ni supracondylar fracture mar kai ukumbo. En bo ng'eny kabisa, especially kinde ma nyithindo loro skul. Ma nyithindo kon dala, nyithindo tugo, nyithindo pono maembe. Jamna marach, jamna be ok ber kata kipidhe dala nikech bade cha yom ka nyathi to gore piny. O bade yom ka to odongo maduong' koro nyathi nyalo dhi malo ahinya. Ka dwa gigo to samo dhi bade so jakore kode to bae gi miweyo. Yes. Kuom choke mathoro tur, mage mathoro tur ga mang'eny, mag joma mine koso mag joma chuo koso giduto te? Mag joma mine moloyo ka gise aeria. Koro choke gi yom ema hinyo tur ahinya. Giture e lwetgi gi ka. Giture bamgi kod gi chonggi ka giturie. Gin magi ng'eny ahinya moloyo joma chuo. Seche ma ng'ato osewuok e ria, ang'o matimore momiyo koro dende bedo mayom, chokene bedo mayom, monyalo tur mayot e onding'e, bamne, e chongene kata e lwetene? Koro hormones mage kech koro oserumo, ovaries gi koro ti, koro estrogen. Estrogen ema loso body mar del, bedo mochoke gi bedo motegno kuom joma mine. Mana kaka androgens loso gi kuom joma chuo. Koro kodok kisedhi e ria, iwuok e ria, koro gidok piny to koro chogo bene mineral mar chogo dok matin, koro chogo bedo mayot. Koro gitur kata ok hinyore ahinya, kata igori mana ituomo ni magi matin, kata ikier mana e bathroom to ipuma ka osetur. Yes. Ma en gima onego bed ni joma mine kawo gi pek mokalo kaka twak mwantiere godo odiechieng' ma kawuono, gigo ma joma mine nyalo timo mondo mi kata kapono ni owuok e ria to kik obi obed kod choke mayom kata tur mayot e seche ma osewuok e ria. Idwa ni gichamo gik machalo motimo calcium. Choke motimo calcium gichamo, kata ginyalo bedo gi supplement wa calcium. Ong'eny kuom joma vegetarians, joma chamo na vegetarian kaka wainde, mong'eny ga ahinya. Koro joma mine go bende ikonegi ni bathroom kidhiye to iloso kama ichung'e cha. Nitie gik moko niketo, ka in e bathroom man gi shower cha, keto gik moko ma kichung'e to ok nyal kiedhi. Kier migo kama to kendo in mana gi wach machielo. Yes. E seche ma nikech ing'eni wawacho ga pile pile Dr. Bondi ni geng'o ber maloyo thiedho, kapo nono ni wanyalo geng'o mondo mi kik wachop kama koro ang'ang'a mamiyo choke ne otur. Iwacho ni namba achiel en keto gik moko e baf manyalo protecte kata manyalo rite. E okang' mani kata higni mage monego bed ni ochako med supplements e diet ne, ochamo chiemo mantiere kod calcium mondo mi kik obi obed kod chandruoge, nikech wach mar turni kotenore kod surgery mane waneno kitimo cha. Ng'amo osekalo chopo higni 50 mano ria, ke joratengwa en kisechopo higni 45 onego bed ni kadho ria koro bang'e no kosechopo higni 50 koro ichako muonyo calcium supplement, tiedhe ma miyo ji.
which kata chamo ringo gi kelo calcium e del gi kaka omena mago be kelo calcium maber omena gima yot minya chamo ae bende ka ineno ka koro dendi jony ahinya tinyalo bedo gi working aids ibedo kata kwa jomoro miwuothogo mondo kik gimoro kata kuomi tikier piyo piyo kata kamidake bende nyakoro ing'i ni tidak e ot machal nade stairs inyalo kier ewi stairs moko maidhogo kidonjo e otgi koro inyalo temo mago be nyaka koro ng'i kata system kama ng'ato dhi dake koro ka mago in go to nyaka koro ibed careful sama idwa lor kata stair kata idwa idho kama inyalo kier tihinyori tigori piny moloyo ji ma inyalo hinyore bathrooms yes kotenre kod kaka dilerwa ni ntiere ng'at manyalo bedo kod hinyruok kata pasruok mar chogo to samoro kong'eyo ibro po mana ntiende no kuot kata bade no kuot to kong'eyo ranyisi mage ma ka ng'ato neno kopogore kod rem mowinjo kata kopogore kod muoch mowinjo no ang'o gini bende mako ne to nyalo cheti nyaka bede ni achako bedo kod crack kata achako bedo kod fracture kamoro e denda ka mano kwa we stress fracture mano teni in ng'ama first of all in ng'ama tich mitimo en routine gimitimo ne pile gimitimo kata pangruok ang'o girego koro ka ng'ama pangore tiyo gi tiendege ahinya pile nyono piny matek to koro kiwinjo ka tiendi kamoro kuot rami to gotieno to remo mohingo godiochieng' koro mano tiende ni nyalo bedo gi fracture moro kata nyalo bedo infection koro nyaka goyi picha ibima goyi picha mwang'i to ang'ama timore kanyo samoro nyalo timo ni blood test ka waparo ni in gi infection kwayudo ka blood test normal to koro wakoni wang'iya ni x-ray ka x-ray no wayudo ni nitie fracture to koro waketo ni boot kaka mae iluongo ni boot POP boot cast tina cast koro kama kaka en boot keti machalo boot koro inyalo wuotho godo for some time ka osechango to idok mana routine mar ino yes ma en rem en kuot ino woni nyalo chich to chutho ranyisi ma en ga obvious kata maneno ga ahinya en ibro winjo ni nyaka bedie ni chogo moro to chogo en gima tek mako tur to nyaka bi winje no tur yes ka chogo tur ka ng'amo biro ni chogo iparo ni chogo no tur yes ka chogo tur ka ng'amo biro ni chogo iparo ni chogo to first of all ka en ng'ama nego kata mpira kata ng'ato goyo bindu kata luare wi yien kata en mtoka to koyudo kod gi accident to biro ni ka wacho ni rem rame kanyo be kuot obam kata ne nyalo twist ne nyalo komara to nyalo bedo ma check wengo nyawadgi wuoth be nyalo tame ko wuothi kanyo bo nyalo ko thudno luo tiende kanyo te chogo be nyalo ko thil e wi pien muume no kata chogo be nyalo thil ma oko ma otucho pien koro bano luore kaka accident ne chalo gi kaka pekne kaka obet momiyo chogo to chako tucho nyaka pien kata ring'o man kanyo go tucho mong'ado te mano koro luore gi pek mar hinyruok mihinyorigo neno yes taparo nyalo bedo rem matamre gi nono nikech kine otur mochako yiech ring'o moyiech pien apani en rem ma ng'ato ok nyal tiyo godo dakika 3 kapok ochopo e osiptal wakawo yueyo ka waduogo to wadhi nyime wang'iyo kidienje mopogore opogore mag tur kata fractures kaachiel kod management kanyo bende wabiro donje ka waduogo tok thuolo matin mokalo omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Introducing the new and tasty Sangare yogurt. Comes in strawberry, vanilla and all natural. With a taste that makes you go, mmm. Made from Sangare Farm fresh milk to give you that creamy goodness. Rich in nutrients, full of energy, vitality and irresistible sweetness. Perfect for your breakfast mix or a snacky fix.
that will leave you feeling good. Experience more goodness with Sangare today. At Sangare, we craft a wide range of natural, wholesome products from milk, yogurt, cheese, and honey so we can deliver freshness and quality. More Sangare, more goodness. Paren gi slimero kende inyalo we yore gi landlord ngata sanyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom boma yangu yudi ot mulungo nyinge kawuono chakungo ne deposit mar tamala par madore mondo bedo gi thuolo mabedo gi ot ma ulungo nyingi dikri ka idio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke banket slim 2 mar registration gi deposit mondo thuolo ma yudo ot mulungo nyingi ni kikubay oko chukua hatua ujipatie keja yako leo piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. Machiegni kendo penj laktar ko kale RAMOGI TV ngima en mwandu wang'yo kidenye mopogore mag tur wayudo kacha ni gibiro e yore mang'eny mokalo gimo mako dhoga ni nitiere nyithindo minyalo nyuol gi condition ma seche minyuole no to inyuole ka choke neno setura te e dindi seche minyuolo nyathi cha bende onyalo tur tok mano kende hinyruoge mopogore nyalo kelo tur ma bende ng'enyne daktari pimona ni joma chuo ema thoro hinyore tur joma mine ma hinyore to kiyudo accident en joma chuo kiyudo accident kata mag apiko gin joma chuo gorruok gin joma chuo ema thothne to joma mine koro gisekalo higni moko gisewuok eria korka nyalo kelo chandruok seche ma ng'ato biro nitie kod tur mar choke daktari isetimo diagnosis iseng'iyo kaka daktari ming'iyo michich nyaka bedi ni to choke ne emotur entiere kod fracture ibro timo x-ray kaka dipimo nwa chien kacha nitiere kaka ibro neno ni en tur mane mana kokalo kuom x-ray kisetimo mane thothne thieth chalo nade ka ng'ato biro kod tur maranyisi mar tur maranyisi mar tur kuot neno gi bam nyano neno ka lwete no kuot kendo bam ok oriere kaka lwedo ma pile kaka wang'eyo to koro gimitimo en ni ng'ama obiro kod tur first of all nyaka iketne splint gimitemo geng'o go tiende no mondo bede position achiel waketne splinting ka splinting biro konyo yore mang'eny kiwawe abad ng'ato wenge di kama koseturo winjore mapek omedo hinyore leche moluwo kanyo bende chogo motichalo chwoyo to ng'ado nav neno kata gine mag remo go eko leche mag remo be unyalo tuchoru kendo koro obedo masira maduong' sasa moro nyalo yudo ni bad no koro buma ng'ade oko koro kiketo kama iketo na splint ka onge splint inyalo kata yiena moro ma ungo machiegni kaka bao kata bao kata kete kata katon inyalo bano kama nditwene go ka ntielo ma penji titwe tiene kanya kala gire wala achiel twe tiene gari yo moro sprint the other one koro mano watimo nikech ugeng'o rem uwe alignment bedo kendo medo hinyruok mar gik mantie leche maluwo mobedo maringe bath chogo kanyo ya and again kaka choke ma boyo kaka mag fima mo wachocha kuom joma tindo ma pod ring around ohero kelo gima luongo ni fat embolism ondhudho ma yien oting'o mo mar ondhudhono mo mar ondhudhono kowe wenga to nyalo dhi e remo donjo e remo circulation kaeto dhi e lung mari kata brain kaeto waluongo ni fat embolism kaeto condition ni nyalo dhi piny methatha bende koro kiketo ne spleen no be geng'o gima kamano mondo kik otimre koro magi gik ma nyaka watim sama jatuo biro kae koro inyalo ore x-ray samoro bende remo chogo kotur remo mang'eny ma kata ka ring'o kotuch to remo mayienyo kuod ne en remo chogo tur remo chwere iye koro kuod mineno kanyono koro remo ka ni oko mar leche monego bed noringe kowuok mang'eny kaka kae ni bam ni ka nyalo 1.5 liters achiel konchiel kendo koni be 1.5 liters koro kage tur koni yani if you lose liters a day kedendi koro de nya di shock koro kedi shock koro nya kwageng shock ni koro medi pi mondo med volume mari bed normal kech remo geso yugo koko mar ler koro pressure ni kipimo to dok piny
Koro magi gik manya kwa timo kongo keto ne pi itimo na splinting imi pen kila bende of course ne rem en rem ma en gono ke rem kelo shock to kaen ngama ne richogo tucho den pien be ikete antibiotic ki tetanus kaen gi kidonda moko mag pien mag ine gono ngata ma yudo ma poco bedo vaccinated ki tetanus kose kadho higni 5 bo miyo tetanus toxoid injection mondo wagengo tetanus. Splint ni Dr. James en gima une manya kukete koso wanyalo kete koro yeah kata dala jo tu biro koso ketne gi kete which is a very good practice inya time kata dala it's chong ingado ne keto ne gi jo tu dala ko bago setim ne gi to kapoko tim ne gi to mane gi monego tim ne gi kata ambulance ma dhi omo jatuo moyudo accident nyaka tingi go kadhi go site ma konya ke jotuo ko bade wenga mano gima konyo jotuo no. Yes. Ma en gima oganda wanyaka ngi kaka inyalo tim kaka inyalo twe ketego mabidwe ni mondo miaka wetholo ni Dr. James mondo nyiso ganda ni ponono ni iromo godo kati neno kati yudo ka ngato tur seche ma ikelo koncha kaka inyalo twe ketege yo makare nikech samoro ngato nyalo twe to kotwe yo makare samoro twe ma ang medo kelo hinyruok moingo kar mondo mi okel konyruok chutho splint ni e kor gwengo nego beni watime nango mondo an bende ange mondo chiemoro kaponono ni anyalo konyo godo ngato to oganda wanyalo ng'eyo kako nego beni time yo maber. Splint ki yudo to itwe uketo kata katon mori bani bana mutegno ti kete go kama to kiridi okiridi ahinya okiridi ma kete ma kata inke biyo kama chogo no kene mido nuten to kiride ma tek to ketho remo ma ringo but lwete no yalo thought bende kikele to ng'eny go yudo samo ka lwete to completely so lokore ting samoro lwete no kut kabisa nikech kedi no redo kaso remo kring ma to samoro be kete cow and loose to one kut no medore to koro bedo tight koro kete moromo to ng'ami siket ne gima kamano be nyaka ring go hospital kido kiktiede dala to kingi lwete no ka kuot to nyaka kori tang kele hospital pia keto nyalo loose lwete mitemo konyo kirido nerves go moingo bang 6 hours to that koro chuth bade no koso jatuo bade no koro to kata koro we chugo no changi to nerves go ok bidugo e wang ikendo koro gigo benya ginge gikonya idier ke gite to splint gi yore jotuo to moko bende temo thiedho jotuo dala ka gi redo gigo matek to redo gi kiketo nyaka tang kendo kukuota inya to igonye mbeke kendo kukuota inya to mbeke to ikete gi malo kama kata ka jatuo no dhi nindo kata ka bade moto tikete ukete wi pilo gotieno konindo to ukete wi pilo mondo koro kuot neno dok piny kata ka tiende be motur gi kum sami fikete gigi go to ikete ukete wi pilo kama mondo kuot neno bondo mano duoko kuot piny yes kendo duoko rem bende piny o debede ne momi kidhi e ward ma samoro okete jo apiko matende gi otur tido ko ngao tiende gi malo yo ngao gi kama nikech wadwan wariegi kendo kigi kuot no gimo luoro nikech kuot no kose kuot ahinya to gimoro luongo ni compartment syndrome nyalo bede ma tiende no kuot kabondo bede kedo bedo kabondo moting'o pi go eko kaino mano kiseneno to ing'eni in gi problem mano kata ka ng'ama dwa thiedho jotuo gi dala bon setas man go dala kiseneno ka kabondo seche bedo kama ithiedho no to koro mano ng'eni koro jatuo no nigi problem first of all iket tiende no bed malo moingo dende then iring kod hospital yes makato doko ni itemo konyo dala to matek moni iyud laktar molony mondo mikoro okawe gi kanyo thoth ni seche ma ikelo nu oganda mantere kod tur mopogore gi daktari iyudo ni kaka nipimo ni samoro sekele gi ketego kutiwe godo chuth ikawe gi kanyo titere x-ray mondo mikoro ifweny ni en ma koka wacha kuthieth. Yes, ka chuth kam fracture ok en gima x-ray ema diagnose. Fracture en ng'ata nyalo diagnose dala kucho. Kelo kese no gotoro bam chugo bethore fracture sen ng'eni mantie. Kuro wan x-ray ni wagoye mondo wang'e kwadwa en type mane. Type mane to wadwa keto thieth mane mondo miye. Gi gima ne midwa keto ne. Ka en transverse to linga moko wuoka gi nyawadi to plasterome. Okay, the plaster cast. So well. Kata ko were yo turo kata linear fracture moko tur. O ko wenya wadi.
plaster wrong. Okay, plaster bro we painkiller que no supporte. Koro ku keto first to comet turken. Mago ya timo kamano. To ka en chugo mowere. Kaka ma ogik mani watini ka gima. Were ge wadi. Mago koro dwani mondo watiel mondo timne gi operation. Internal fixation. Wa yawe to kata wa duoke kapo kwa yawo to keto ne chuma mondo koro bed alignment. Kit ko bedo aligned to tindi biro bedo machiek. Tindi be nyalo ti kolwore kama. Oro luore kodok iye. Ngin tindi kada ko chang kodok iye kama to kinya wuoth. Kodok oko kama tinya wuoth. Koro mago alignment go makoro yengo ni kelo. Chogo be moture ginene. Kaka ma dwaro mondo ketne chom theater. Ma nyalo weyo. Ma nyalo weyo? Ya mano. Iketo plaster cast. Ma nyalo weyo ke chogo chone winyal. Kinya yudo method miketego. Minya duoka? Bedo kanyo moleng magi mabiro gole onge. Ma bi weyo, mach bi weyo. Airline no bi weyo. Airline yodwa chalo gi ma daktari po en mani koro mato ma were ma joko were yes. Mach luongo ni impacted to ma displaced. Mana kaka magi bodwa chalore to ma were. Ma were to ma ok were. Koro kaka magi dwaro thieth ma etere theater gi magi. Kech mai no ginya ruwo gincha madonji kama iketo chuma ma luwo ma luwo maket gima. Mondo riw gi kanyachiel. To ma ka wewe ni keto plaster. Kaka en oblique spiral ni. Ogo kier. Ko kier oko bibedo kama bedo. Sasa megina okiero nyumore kama. To kaito tindi no chango ka check kwa ngo nyawadi. Kaito bilo ng'ol. Yes. Ise ng'iyo ma idwaro x-ray ose timne x-ray, ise chiwo pi mondo mi kik del dhi e shock, ise ng'iyo ni ma onego beni timo ma onego beni weyo to ne plaster kamano. Thothne chango mar chogo mantiere kod fracture nyalo kawo thuolo maromo nade? Kaka nyithindo matindo ducha 4 weeks jumba beach. Jo green trika. Green stick. Kata chuga moto kata wera ma nyithindo gi chango pi malich. Jumba ng'wen osechango. To joma dongo adults teenagers gi to jumba 12. Yes. Seche ma chogo chango ni thothne ochango ga ochomore achoma kende kaka Nyasaye nochweye. Kaka Nyasaye nochweye. Mak mana ni ka luwore ka ko hinyore. Kotur ka fus mane ntie oketho blood supply ma kamo turwado to samoro miyo chango ne okbed maber piyo. To ka en small force kaka magi kito chango piyo. Dweche 12 osechango ya wuoth. To mogo ntie mabende kaka mowere ni kaka ring'o moro. Kaka mabe. Ka ring'o moro dhi modonjo kinde chogo gi chogo. Mwaluongo ni soft tissue interposition. Koro chogo nok bichango. Ila moko wakete traction miseno kwa tuene gik wako weight waketo kwa. Samoro ka oginyala afford surgery to waketo gi traction. To ka peber ma ring'o moro kodonjo kind chogo to chogo no bichango. Yeah? To ka ring'o donjo kind chogo to chogo nok changi man kato bed mana 20 years. Koro formo joint mpogo waluongo ni false joint. Koro okochangi. To ka gimoro go matek kama be gi high energy kaka mag lisasi. Be miyo chogo magani otho gi keji energy hit no nego chogo. Ko chogo magani be nyalo tabo chango kata nyalo kawo time mondo changi. Koro mago be wanyalo golo kuonde mosethogo to waketo wakawo choki makae. Choki mopar makani. Waketo graft to kaito chango. Bago watimo. Manzo ni grafting bende na chiel kuom yore mag thieth. Mag thieth watimo bone grafting ko tamre chango kata ko budho ok dwa chango. Wan gi delayed union, non-union, mal-union. Mama go ginango daktari. Delayed union en chango ne obudha minga. Non-union otamre chango completely. To mal-union chango yo mangala mo boko lo yere. Yado luore winyawadgi oro winyore kama. Mandi lo mal-union chango re mo ber. Koro ilabe menya turo tirie. Yes. Kose chango dicha kituro. Na turo tirie kakuro otamo wuon go wuoth kata tiende ni check makuro konyal wuotho go. To wature to waketo ubide winyawadgi to waketo chuma iye kanyo.
Magi kwatimo. Another thing wabe nyalo mono chogo chango pi ndawa majimadhoni. Ndawa is a very bad thing, kata alcoholism. Caffeine miyo chogo changi. Kiyudo ngama madho ndawa to idwa tim ne surgery ma chogo to you have to agree kod ni ndawa kumi madho sama chogo no chango. Kod siko ndawa to chogo no bichango. Kati ket bende chuma machanade. Ndawa rach kichogo kabisa. Yes. Iwacho ni ndawa ntiere kod ang'o momiyo onyalo caffeine. Caffeine ma wantiere kahawa ma modhe ni mantiere chembe gintiere chai ma wamadho ni? Yes, ndawa chain smoker, yune kahawa madho to is okay. Kahawa ma madho ni? Chain smoking ba kuri ni mitha mandawa ni batho kitanda ni kanyo to in a ward. Emi okoye ndawa mondo bi hospital, fracture ward, okoye kong mondo kel ni ward ke jomoko pando kong kel ni jotuo. Yes. Wakawiye yeyo ka waduogo to wadhi nyime samori madho ndawa. Daktari wacho kata ibed motang' mokalo ponono ni tur katido fracture to okidhi chango mayot. Kwa duogo wadhi nyime omiyo kikidhi mabor kata matin kikisude. Keep one thing straight in your head. Chakre kawuono an kodi waonge wat ni odni nyathina bende ok watni. Baba anakuwa ni kikubedi gi kibaji unchaka chaka hii karus to bitu nyathina. Mama an kora neno ni wanobo tima ruse od doho. Ne madam bende nyalo dwaro ni wakonyi. Yene dwani watingi nyaka kanye. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora more wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Opaku Yesi, ilungani Morin Benson, mondo mi yud wer mar Kadkoda Yesi ni kaka skiza team mari D *882*784#. To parie ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Amen. We would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government. Jatend piny Kenya kod jalup ne odok ne jambetri mar piny Amerika Meg Whitman kagi wacho ni Azimio onge kod teko mar duoke e pinygi. President has shown commitment to delivering on the devolution dream because it is aligned to the bottom-up economic transformation agenda. Piny owacho mamalo kod ma counties osingo matiyo kanyakla mar kelo dongruok mar piny Kenya. We are lobbying so that we can get these kinds of cases heard and determined within the shortest time possible, 6 months at most 1 year. Duol makedo kod mibadhi EACC oyango ni gisenono buche maloyo 10,000 mag mibadhi ka gidwaro mondo medgi teko mar kedo gi mibadhi. Penj laktar ko kalira Ramogi TV ngima en mwandu wa mor mokalo mar bedo ko Dr. James Obondi studio ka wonwanyo kidienye mopogore mag tur. Daktari ne waneno picha ma bende dipimonwa stress fracture ma bende en ka itiyo kod tiende ni mang'eny ahinya kutere kod tich mitiyo kaponono ni ina obila usikupanguru kata in soja usikupanguru nyono piny matek ndiko piny matek no nyalo miyo tur kata fracture bedo e chugu. Adwa ni mondo mi oganda waone kaka gino timore kod kama thoth no thoro timore to
to ranyisi ni sinyiso wani boneno kacha ka samoro ombong'ni okuot to remo ten en sensitive mano gin moko makineno tinyalo chich. Daktari, ma en stress fracture? Yes, ma stress fracture kaka nene chogo luongo ni fibula. Piny kanyo ero kisiki wuotho timori kama gimoro miluongo ni cyclic stress. Gima minore pile pile. Kech kata mana waya kiketo idwa turo waya. Time kan twist. Sate nyaka ng'otur. Nyaka wang'otur, breaking point. Koro chopo kama miluongo ni breaking point. Koro ma waluongo ni cyclic stress. En kisiko tiendi ni siki nyono go piny go gine matching. To koro mano kelo stress, cyclic stress. Kaya to bo give way to kelo gino. Kata kabo ng'eny gi bedo chogo ni bende. Chogo ni waluongo ni gine 5th metatarsal mai. Dhano ng'eny gi choke dendgi daktari? 206 bones. Ndise wachonwa ni en 206 bones. Mafima emotegno to borie mogik, kaito koro mokogo to ichoma. Ne wantiere kod picha machielo mabende ni tang'onwa kotenore kod twak mwantiere godo odiochieng' ma kawuono weche mag choke kaachiel kod tur mar choke kaka inyalo geng'gi kod kaka inyalo thiedhgi. Seche mosethiedhgi kaka daktari ni pimonwa cha ni namba achiel en mondo mi iket splint kata itweye mondo mi kik sudi jatuo biro ibro chuone pi mondo mi kik dende dhi shock. Kapono ni nitie gi rem nikech nyaka bed gi rem ibo miye pain killers. Kae to kapono ni odhi ahinya kata orach saidi to nyaka ang' timne bero. Tok kosetimne thieth bang'e no itimo nang'o mondo mi chokegi obed motegno kendo maber nikech kowe kata gi splint ahinya dongo dhi kwamo kanyo dhi moko kanyo. Yes, kaka splint okaket amiyo jotuo mang'eny wadwa ni mondo timnegi operation. Kiketo splint, especially kokadho joint, to joint no kubedo jumba uchiel kaka wacho no joint bedo stiff. Hai be kiketo gato mondo nindo piny aminga bubedo gi problems mang'eny kaka bed sore. Kama nindo gono olokore adhola. Konindo bende ataro pile pneumonia bebu maki waluongo ni hypostatic pneumonia. To ka joma bende joma otegno ma yikgi ng'eny kaka degi kwerewa gi gimbe kiketo gi traction to gibedo senile. Waluongo senile dementia. Koro rochni. Koro ng'ama kata wacho magige nono kata oko ne makoro mianore godo. Koro mamiyo watemo mondo thieth ma itimo mar operation otim piyo mondo ng'ato wuogie ward. Kendo kiketo budha minga bende blood clot nyalo bedo tiende kanyo. Se wacho ni ondhudho ka be nyalo donjo e circulation kelo embolism. To kobudha minga to bende clot bedo. Koro wanyalo miyo yath moko ma mono clotting tim waluongo ni anticoagulants. Gimbe oketo negi jotuo as a routine. As a rule, joma dongo kisebedo 20 years and above tin gi major fractures nyaka waket ni yedhe go. Kech ji mang'eny tho nikech clot no kolony modhi e lung mari koro kiywe titho. Jogo ma tho suddenly after surgery, even before surgery. Koro mago wa prevent kapok watimo kamano. Daktari kapok wachopo ka ane antiere kod kes moro. Owadwa noero idho yien to noero gore piny sasa mo idho yien to gore piny ko idho yien to gore piny tido ka ndiere moro noketne plaster to ka nogol plaster to noyudo ka bade no obet ma kagima omich kagima obedo matin. Ma nyiso nang'o? Ma nyiso ni plaster ni obudho nokokete makare koso? No, gima luongo disuse atrophy. Muscle kok tigo to bedo matin. Yoma yudo ka joma polio mako ka tiende gi tindo. Nikech muscle nok ti, muscle otho. Koro onge contract okot bel machwe. Temiro ka footballers kata joma go rugby bede gi domo muscle nyaka bed in use. To ke splint ni no kotiyo lenga kanyo to o loose koro dok matin. Waluongo disuse atrophy. Mane nano no. Samoro bende jogo noketo gino ma tight. To tightness should have onego bed jetuo complain. Yo jang complain ya kete ma weyo bade no weyo mathatho bende ma bade rana kaka ma wacho ni compartment syndrome. Kikete ma tight
to kanyo papa ma nav no kurungi pigo nya dong to nav to ti mago bende nya ko avoid such market splint go yes kaito bange ko se gol na kata ka ngato se e bero ngato se surgery o se gol ne splint onego beni otudore kod laktar mar physiotherapy ko so physiotherapy kata ruecho nyalo tima dana immediately day one ko se tim ni operation onego beni physiotherapy so chako tiye pain killer nya kami rem kata ka physiotherapy exercise to koro kiwinjre koro mane gi mwatimoga physiotherapy chakore day one bang surgery an choga me chomo nyaka bed stable ma je tu nyalo nono go piny matin tin kata bade ne antimo kamano any metal material metiyo go nyaka ket stability ka onge stability then onge tiende keto material yes koro bade no exercise ichako immediately joints gi kiweyo mabudho ominga to koro duoke kama kata dole kata rie biro bedo mantek ma will mean another problem koro ichake chon ket ka chogo be poko chomore mutegno maber to chako timo exercise kama bange kiweyo jumba deka ngwen koro stiff koro kedwa chako to kata kami kete flat kama ni se chomo tena turken kata chuma mani keto ma kind plate screws go nyalo wuok koro gini chake teka immediately ma jatumi ng'e kode pile okay we mondi ko sedhi koki ichako timo bange to jotuo mang'eny bende mistake bedo margi kech ko kone gi Google style waya moro samari keto waya moro pin man yoko kama ikone duog bang 3 weeks mondo golni ng'ama chelo de mi instruction ni duog 2 months koro eno duog na 2 months no to pin no pod ni oko kanyo bade no be koro stiff to muto no titi maber koro bodo ka tiada mondo release ligaments e mose otoge mondo chako no doka another surgery o mi instruction mag physio bende important kapo kwa ng'iyo kak weche mag physiotherapy gi kata exercises ma nyalo tim ne chogo motora ahinya e tielo kata e ombong jogo ma itimonegi gabero Dr. James ta oketnegi chuma kata oketnegi waya mane wacho ka thothne thoro ga ywak diere makoyo ng'ich giwacho ga ni gini remo saidi debede ni ang'o matimore diere makoyo ng'ich koso en ga ang'o matimore momiyo samoro gigi remo to nego beni en mar kelo kwe mana ser ng'iyo kata na somo literatures mag journals gi pokaneno gi kama but kapare gi paja en chuma gi ringo pogore gi temperature heat capacity moluwo ni specific heat capacity nyalo bedo ni chuma ni absorb change of temperature go omiyo kata ka nindo to chuma mari ninde kata bath kitanda tiwinjo ga ng'ich poingo deni koro gi operate no machiel gi del apano mano bende nyalo bedo to assess of papers mang'eny to poka yudo reason kete bawinje kaka jotuo mang'eny wacho da winjo tinda winjo ma golna chuma ni koro awinje kinde bakoyo ng'ich ni mano kende mag winjo to igni moko be gisedak ko giwinje koro en saboro en psychological saboro bende I don't know really asepare many scientific way to assess some literature mopogore to poka yudo the answer for it but it's real jotuo mang'eny ma multi-sectoral asebedo ka penjo gi questions moko mopogore gi jawadgi koro to gin gi the same answer koro nyaka beni there's a common gimoro ma common mboriwo gi achiel no yes chiwacho ka jedek ang'wen wach gimoro nyaka bedi moa kuonde mopogore opogore jolang'o wache yango ng'ato kitali biro igol ni chogo gino ka wacho ni koro emomiyo asesomo gigo to literature masomo mag published mag gine jo agi pokwa timo research on it pokwa publish any publication to kwa somo literature mag bone and joint journal to kane ka osewacho no anything don't talk about it I said Google I said timango I said well research on pokineno yes ma ani dwani wapunjire godo ango daktari kwa dhi picha ka picha okang kokang ma ni to koro kaka joint bang surgery nyaka tim ni strengthening exercise mag muscles kech ko wewe ni kidney cast onge kosegol to tiende oliny muscles gi bedo matin kaka wasewacho cha joint gi bedo stiff koko chake chon to stiffness of the joint en gimo kadwa iluongo ni fracture disease muscle wasting bone wasting and stiffness of the joint iluongo ni fracture disease koro kaka bone wasting bentie ko kitigi bone ibe okitigo mawendo bedo weak choke bedo weak
koro tur piyo endo nya chako tur kendo kapod otemo chango koro chango ne bok piyo the more my exercise otim the more my bone stock be bedo motegno yes koro magi exercise mag joints gi temo improve go muscle exercise kaka calf muscle maeni joint temo mag hamstring exercise be ni kanyo koro inyalo bedo go ma bende gino ywayo tiendi jomoko bende gi foot drop ka nav makama hinyore koro gibo timo ne gimano yero magi gik tok ma olonye manyalo timo kata magi jo fisio kata wan wanya nyisi timo gi dala kaka kata kori keta kata band keto band kanyero ti temo stretch kama to temo stretch to magi nyatimo kata dala kata magi you can do at home koro ng'eny exercise bende kata mana kibede kitanda ikaw tindi timoni idangu tindi kama bago be enough joma timo nigi knee surgery yes. Daktari dwani mondo mi ing'ina open fractures mani wacho kata ni samoro en fracture kata tur manodhi mobedo mo oyiecho ringo mowuok nyaka oko kako nego beni rite kapok ochopo hospital kata kako nego beni ng'iye mondo mi kik orwak kendo tuoche mamoko nikech ng'eni nyalo chaka matin to kaka okelo chandruok machielo mang iwinjo ni ing'ado tiend ng'ato kata ing'ado bad ng'ato ng'eto no osebedo mang'eny kuom open fractures nikech kaluwore gi accident samoro bende open fracture no ketho gik mang'eny e tiendi makoro yudo ma the only option wan go watimo ni amputation ke samoro en crash nyono ma toyo ma koro nerve go ketho te ko tiendi no onge kata bed man idwa thiedhe ndalo marom nade koro en useless koro gima watimo ni amputation waluongo traumatic amputation mateni wagolo mana kama koro ketho koro luongo traumatic amputation mondo oyweni tiendi no ko nyalo wako gi tielo mabandi acha ma prosthetic cha iwuotho go maber piyo molo ka ng'ato dwa kete ni koka tuwe timore ka ibu ka kata 3 years to pesa be onge go koro ng'ade no timi prosthesis you walk even after 3 months you are already on duty manchete manchot koro pen fracture gi ka yudgi maduong' ahinya ok onego thieth gi dala en gima koseyudi tero hospital first of all bone kose wuok makoro chikore already en contaminated se chilo mang'eny ma grass kamogore no low ni kanyo onge jachomo mabiro chomo maluok logo dala kucho ma odwoke wang'e koro nyaka iteri hospital wami tetanus wami antibiotics wami painkiller wami fluids wateri theater waluoko tiendi no waketo ni chuma moluongo ni external fixator machalo aerial ni kaeto iluoki katieko ndalo kwase luoke mobedo maber skin loss no be nyaka ma make sure ni bone no be ok waweyo nono ma yamo kudho bone waduoko iye or ka chogo pien makanyo rumo wakawo pien ma kaeni walero to waumogo kama wakawo pien ni wang'ado kama to waduogo umogo koni kama mano watimoga mondo kik bone obed kangineno kama nikech kotuo to setho already bon ke wawe kuneno kotuo ka tiene ni bon te dhi wit hogo to kasa ma ng'ato hinyore ka iume gi pien ma fresh gi muscles go to konye koro beda kamano nikech en gi blood supply from gik mikelo ne go wiye koro mano bwa timo kamano ero to kaeto waluoki ma kabisa kata ka wayudo sand mantie waluongo debridement koro wagolo sand mantie gi lowo mo donje ko eko kae na masul mosetho monyosore bo agolo mwadang' mwagolo oko te mwaweye mana gima chwe remo gima chwe remo mwaweyo kana masul makimbulo gi stima to gwani kama mane masul manomor to kimule gi stima kama to mano be nyaka igol oko te koro dong' iweye kamano koler iketo ni chuma ma oko no aerial tiume to sama ng'ato hinyore no bende uume ko en accident motimore ndalo ma jo ambulance odhi to kanyumo gi gine ma cotton ma sterile dress padding mondo keep bleeding man kanyo timre you stop that bleeding by dressing maluongo ni farm dressing kaiti kele hospital kaito bende seche ma umeno yudo ka thuolo mar chilo kata burudhie bende koro yes tapani point mabende kikwiwa wil godo ni seche ma chogo sethiro kote matek mondo mi jatuo ni ochope hospital nikech chogo ni odhi tho kapono ni ok otime gimoro mapiyo yes. To ka jatuo oseyudo thieth daktari mogonye odhi dala seche ma nitiere dala
moro notimne bero, moro otimne thieth mopogore opogore. Ere kaka onego bed ni ng'ato ritore mondo mi waduok chien thuolo mag tur kendo, nikech ka ng'ato osetur to nyalo tur kendo nyalo tur dinwaya. Yo koro wamiye exercise poko kapok wa discharge to itimo ne physio ipuonje wuoth, wamiye gi walker, frame walker ka wuotho go. Koka ng'ama nyalo wuotho gi crutches bimi ipuonje go pok otere dala. Ma make sure no ng'eyo gima dhi timo. Ai kodhi dala wanyiso caretaker mare kata en wuon kata family mare kaka wound no onego bed managed. Wound no ok mul nyaka duogi ma wan magol usi gogo. Ke jomoko ka de tuose dala gichako rwayo gi pi maliet gi kitamba mochido. Gi yedhe mag dala mag kawo dang gi ire. Koro mago be kelo tabu nikech ka chuma ne e kamiseloson to ng'ato dhi kelo infection. Koro ing'eni chuma no bibu magol. Chuma ne gimwa gine irite moingo kata miaha iwinjo. En ko se kere ka dwoli. Miaha irito. Irito maber ng'ato. Koro mane gima kelo chuma no mondo kik gimoro donje ma chalo infection manyalo biro. Erokamano daktari, amor mokalo to gigi wanyalo geng'o, tur mag choke gi wanyalo geng'o. Kaka kuom ranyisi ka ponono ni in ng'ama miyo chak rito richon gik mo cham calcium supplements mondo kata kisewuok e ria to choke di pod bedo motegno. Watim exercises kaka nipimonwa kacha ni seche moko itim exercise to nitiere kaka ote dhi obwongo ni gini ok dware del koro del chako tho kidenyo mopogore opogore. To gigo manyalo hinyi bende tematek mondo mi bed godo mabor. To ne jogo mabende samoro ndiko piny matek, stress fractures ga ginta kene ginyalo avoid nang'o? Ginto mano koro occupational risk asad waluongo ni occupational hazard kid mano koro mano nyanjgi mano nyanjgi koro nyaka gibed godo. Erokamano ahinya. Wach mogik daktari. Kora koni kaka tuo kaka ng'ato tur to kaka chogo ko kopien mo kadhogo jatuo nyaka kel mana hospital ok nyal thiedhe dala. Chogo moture fuond ng'ato bende nyaka thiedhe hospital nikech fuono no koko chomore maber modok e wang'e to badi no kata joint no ok bitiyo kendo. Either go ng'ol kut en stiff ok ibirie or ok ibidole. Koro bago nyaka kel mana hospital. Kema mosedho fuondi ok en gima ithiedho dala. Gima ma chogo sewuok oko ma koro thir neno ok en gima ithiedho dala. Mano e gima nyalo wego jo Ramogi mondo winji. Erokamano. Poni ng'ato dwa tudore kodi daktari nyalo yudi kanye? An andia Kisumu kaeni inya yuda Rasia Monday chakre saa 2 okinyi nyaka saa 7. The same day yuda ofisa Rivedo Center Insurance Plaza Kisumu. Wednesday get Saturday Ankuru. Yes. Namba mar simu? 0716 228 338. Mana namba mara all the time. I got another one been 715 12004. Mano bende tiyo to mai machelo ni matiyo gani. Erokamano nyaka kamano bende kok iyude kuonde go tinyalo google Dr. James Obondi ibo yude maler kendo ibo yude kamora mora ma intiere no kendo bro mi kony makende. Daktari erokamano. Erokamano Nyaruth. Erokamano ne in jahera mar chenro ni ageno ni puonjori achiel ariyo adek. Ambe apuonjora mang'eny kaka puonjora ga pile chenro mar penj laktar. Nyaka kendo die chieng' machielo oriti masani ngima en mwandu. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth.
jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo duonde kata tekone nyisore e okang'